ayie gi sirikal ka giwacho ni nyithindo to onego bet odhi e skul. En ratiro mar nyathi ka nyathi mondo yud basic education. Mama no onego bed imiye maonge kubembelezana. Lakini koro kata ka wang'iyo ni nyithindo ka nyathi onego odhi e skul, nyaka wang'i ni elimu bora koso bora elimu. Ene mani tiende ni is it about ni nyathi odhi e skul? Koso wang'iyo ni sama in e skul kanyo no, ang'o ma nyathino yago e skul kanyo. Koro kiwinjo challenges manyisigi, gima mineno ka jok mang'eny tero nyithindgi e private school. Nikech japuonj kaka dhano, adier, nyithindo 70, klas 1, klas ni kidhi e most public schools, klas ni chwer, japuonj kata mondo dhi e skul, neno ka sama udhe nyaka giginene gikadha ora, koka gidhi e skul magidhie. Koro challenges mang'eny gi, ok wanyal luonre ni ok gi impact the quality. Quality kikompare mar public school gi mar private school, it is not the same. And it is nikech challenges mantiere go. To jogo winjo bed ni PM. Jogo nikech gitimo penj achiel. Sana penj mag ginene 844 ni ting'e ni pod en mana PM. CBC ma wacho ni koro sani wach mar grades ok wang'i sana. Lakini ka KCSE, japuonj nyathi mani olo